Thank you. Migawo mar somo ikore mar golo duoko mag penj mag jopuonjre mag klas 8. Jopuonjrego bende biro ng'eyo sikunde ma giriwore godo kapok ochopo nyasi mar Krismas ma higani. Maendo oyangi kod jagoro mongirore e migawo mar somo Belio Kipsang mane ochopo mar yawo kontena mar penj e kaunti mar Kwale. Kaka Judith Omondi leronwa, Kipsang bende okoni apedha dhi nyime ne jonjore manyo onego obila marito penj e kaunti ma Siaya. Ndalo matin kende to penj maduong' mar klas 12 rumo. Migawo mar somo ka otelnegi kod jagoro ma ongirore Belio Kipsang ne omondo e kaunti ma Kwale mar nono yepo mag penj ma kawuono. Belio oyango ni kaka migawo, gin e ikruok mogik kendo gichano golo duoko mar penj mag klas 8 mane orumo chak dweni, ka jopuonjrego bende biro ng'eyo skunde mag sekondar ma giriworego kapok sikuku mag Krismas ochopo. Lakini vile tulisema watoto wetu watajua mashule yenye wataenda kabla waende for Christmas. Siwezi sema mitihani itatoka kesho ama kesho kutwa, but I can say that we are on course preparing for our children to know how they have done. But the most important thing, because our schools are opening in January, is to make sure that they know the places they will have been placed in good time so that they can prepare, the parents can prepare in school fees and all the other things. And we are on course to deliver on the examination, that I can say. Kindeno bende Belio ne otiyogo e kwedo tim makoch mane otimore e kaunti ma Siaya, kama obila marito penj ne oneg kod jomaundu e kinde mane gitere otese mag penj e skul. Yesterday we had a challenge. We lost a colleague, a police officer in Siaya. Investigations are on to know exactly the motive, what exactly happened. And therefore, I will not want to go into details, but I know that our colleagues in the investigative sector and the security sector are seized of the issue, and we should be able to know exactly what happened. Jopuonj madongo manyicha oyang kaka ji madhi ataro kod chike mag penj itimonegi nonro kendo ma ibiro yud kod ketho kuma owinjore ibiro chiwnegi. As for now, they are suspects. Until they go through the due process of proper investigations, checking all the evidences that are there, we shall give everybody an equal chance. We don't want to be preemptive in what we are doing. Where there will be cases of any challenge, then it will be dealt by law, because the Kenya National Examination Act spells out how to deal with all the cases that arise during examination time. Nono mag penj mar klas 12 chakore ayanga ka jopuonjrego otieko penjgi tich abich jumani. Judith Omondi, Ramogi TV. Aya, wadhi e yueyo moro machuok aneno kuseoro oteu sana sana.